Ramogi ngateri nyake kaonti ma Mombasa kama tend kaonti ma Mombasa yango chenro magingo mano mar bero weche mag chiwo thieth makare osiptende mag piny owacho kaonti no. Report makamano no yangi ya Peace Governor ma kaonti no Abdul Somad Nasir kod committee mar jokanyo sector ma thieth mano keti mano matimo nonro chakre tarik 2 dwe mar 9 higa mokalo ewi kaka weche mag chiwo thieth chalo osiptende duto mag piny owacho e kaonti no. Millicent Adiambo ntiere kod ler mathoth koya e kaonti no Mombasa. Lipot makamano ne ogol kod mane en jakanyo e riwruok mar KMPDU Laktar Chibanzi Mwachonda bang' nonro mane otim e osiptende mag piny owacho 46 duto e kaunti ma Mombasa mar ng'eyo kaka inyal kony bero weche mag thieth e yor lony manyasani ahinya to e osiptende mayudore e gwenge. Kanotwak kod Ramogi TV bang' yudo lipot makamano kuom kamiti mane ochung' ne timo nonro mayangore ma sekta mar thieth nigodo e osiptende go, Gavana ma Mombasa onyiso singo mare ma en godo e bero weche thieth e kaunti no e yo machalo kamae. Kuna hospitali kadhaa wameweza kutoa katika report hii. Kuna hospitali ambazo kwamba zitakuwa ni zenye special unit, yani watakuwa ni mambo ya macho, masikio na pua. Kuna hospitali nyingine ambazo kwamba zitakuwa ni kwa yale maradhi ambayo kwamba yenye kuwa na uwezo wa mripuko, na pia vile vile kuwa na mahali ambapo kunaweza kufanya utafiti. Eweche magbugo sekta no e yoro menda, Governor Nasir omedo ni gibiro neno ni gimakore kod migepe mopogore opogore mareno ni giyudo menda mar kelo dongruok e osiptende go kaka nyalore. Bende ojiwo mareno ni jodak makono mani kod okumba mar thieth mar NHIF kwangi obiro omedore. Vile vile tutazungumza na mashirika ya kifedha kuhakikisha ya kuwa hospitali zetu zote kuanzia ya chini hadi ya juu kutakuwa na platform ya kifedha ambayo itakuwa ni kuzuia ufujaji wa aina yoyote. Vile vile jingine walilolitaja ni kwa lazima tuongeze idadi ya watu katika Mombasa watakaokuwa katika NHIF. Hii ni program yetu katika agenda yetu, manifesto yetu, Mombasa Care. Nasir bende osingo gero konde konyo jogo matiyo kod yedhe mamero ji kaka yoduoko chien weche mag tiyo kod yedhe go e kaunti no. Bende gibiro medo tiyo kendo siro nyamreche machiwo thieth e osiptende manie gwenge mondo bed gi lony mar chiwo thieth madwarore ne jotuo. Serikali ya kaunti ya Mombasa iweze kufungua rehabilitation center, pahali ambapo watu wetu wale wameweza kuingia katika mambo haya ya madawa ya kulevya wanaweza kupata usaidizi. Kaunti ma Mombasa osingo neno ni chenro duto mag bero sekta mag thieth e kaunti no oluwo chik mowinjore kaluwore ni chal kagima osiptende moko oloko weche chiwo thieth kaka ohala kod jotuo tim magidhi neno ni otiek chutho. Millicent Adiambo, Ramogi TV.